kamora mora maintiere jaera malolo TV ageno odiochieng' mar dhi mbele e yo makare aka uthuloni eri maruaki e chenro mar twak rowere e lo Pauline Oyudo nyinga Joyce Oduor. Odiochieng' makawuono e chenro mar twak rowere wan koda rowere ariyo e studio adami gi thuolo mondo mi gi full no nyinggi kuma giwuoke gi gino ero mabende gitimo. Machiegni urainya e chenro mar twak rowere inyalo fulonwa nyingu gi kamuoko kwa chako kodi. An giluonga ni Christina Chieng' Omok, awuok Usenge. Iluonga ni Vincent Onyango, awuok Usenge, Westward, Bondo Sub-County, Siaya County. Machiegni urainya e chenro mar twak rowere. Odiochieng' makawuono e chenro mar twak rowere gima duong' madwa wuoye wiye en wechego eko mag nyithindo matindo mamako iye kapod tindo kaachiel gi wechego eko mag tiyo gi yedhe mamero ji kaka un gi riwruok moro miluongo ni Sanzua. Maybe nyalo nyisowa ni Sanzua ni nuchake karang'o to ang'o momiyo nuchake? Okay. Sanzua nwachako January higani to ne wachake nikech ne waneno ni nitie gik moko kaka youth ma wanyalo timo mondo wakonygo society kuonde ma wawuoke. Koro kane wachake to wadhi kode mbele. Mokwongo nwachako kwa pidho yien kendo nokonyo families mok nyal, especially jok moti modak e dala kendgi manyalo dhi wapidho ne yien to watimo ne shopping moro kanyo matin mondo boost matin. Koro kane wadhi mbele to COVID obiro. Koro COVID obiro to wacho now is an opportunity mondo wamed gima watimono. Koro nwaamua mondo wariwre gi jok madhi school bende nikech they were home mondo wachak puonjre kodgi e yore mamoko. Koro nopuonjre kodgi nikech dho nambe kaka ung'eyo pile HIV prevalences ng'eny nga malo. Koro nono dhizia watim mano, watem puonjre kodgi weche meka okimi, kaka ji yudo okimi kod kaka ji nyalo avoid mondo kik yude kaachiel gi tuoche mamoko mamako ji ka ji oriwre. Then kodhi matin ni to nikech koro ji nie dala to kendo koro tuoche mek iye odonjo. Koro kanye mawacho ni opportunity maber mar mondo wamed puonjre gi jok matindo gi mondo wamed puonjre nyaka gi jonyuol gi society te. Koro mane gima timo. To rowere gi e seche ma koro uromo e groups mopogore opogore uyudo gi yo machalo nade to uromo kuonde machalo nade mondo mi upuonjgi to gin gik machalo nade mupuonjogi mondo gipogre gi timbego eko maricho maybe manyalo kelo iye kata manyalo miyo gitiyo gi yedhe mamero ji. Kinyalo pimo no Christine. Rowere gi ng'eny gi gin youth to mondo iwuo gi youth mondo winji chuno ni ani tim gimoro ma youth ohero. Koro gik manyocha wafwenyo ni youth ohero ng'eny gi gin gik moko kaka miel, gik madhi gi talents gi. Koro e group wani wantie gi jok ma miel, wantie gi joma wer to wasechako wende wagi nitie nyaka jok ma act nyaka gi drama gi watimo be iye kanyo. Koro gik mwatimo gi gin gik ma gin related gi gik mwapuonjo. Iwinjo. Koro e yorno wayudo ka wanyalo yudo youths mang'eny mabiro winjowa mondo wapuonjre waduto. To thoth seche iyudo ga ni grube mopogore opogore seche ma gikelo kata ji kumoro achiel mondo mi gipuonj ji maybe e gigi eki kata wachni seche mikelo nyithindo manyire kumoro achiel mondo mi opuonjgi wechego eko mag terruok manyalo miyo mondo mi gimak ich. Yudo ni thothne nyithindo ma yawuoyi ok bed machiegni kodgi. Unakia nutimo nang'o ni seche mupuonjo rowere gi eki wechego eko mag terruok maybe manyalo miyo giyudo ich. Ukelo nyithindo ma yawuoyi gi manyiri kumoro achiel kose iketo gi mopogore opogore? Ok waket jogo mopogore. Ok onego iket nyithindo ma yawuoyi gi manyiri mopogore. Relationship ok rach. Jonego bedni bedo kanyakla mar mondo uyud samoro jogo ok gibed kamoro achiel ni gitim timbe mag anjawo gi duto. Seche moko gin kanyo ni gipuonjre. Se koro gimwatimo en ni wabedo abeda kamoro achiel to wapuonjre kanyakla waduto, ok ni jok moko pogni kocha jok moko pogni koni. Ineno. Mano bro kelo sense moro ni joma chuo richo to joma nyiri richo nona. Koro gino dhi kelo pogruok moro e kind chuo gi nyiri. Koro mano dawo konego bed ni nyako luoro ng'ama wuoyi apana. Onego bed ni gi understand gimomiyo iwacho negi ni magi mae ok ber. Ok ni nyiri gi chuo ok onego bed kamoro achiel.
Vincent, maybe in kinyalo miyowa pachi kotudore gi wach machalo kamano. Kanyo kadwa medo, aparo ni en gima ber mondo ng'ama nyako gi ng'ama kijana oriwi kumoro achiel mondo puonj ni odhi ne gite. Nikech sami puonjo group moro, idogi puonjo moro, to ginyalo bedo gi miscommunication. Nikech agenda en achiel. Ng'ama nyako koriwre ng'ama dichuo to nyalo yudo ich. Koro kamano e gima ipuonjo tikawo giketo gite. Mondo sami give a warning to gite gikawo warning no kaka puonj ne gite. Okiket jok moko neno ni jowuoyi maricho nikech jowuoyi miyo nyiri ich. To jok moko neno nyiri marach nikech nyiri makawo ijno. Koro en gima ber mondo mi gipuonj gite mondo ng'is ng'ama wuoyi ni kimiyo ng'ama nyako ich. Tibiro bedo janyuol chon. To nyalo mibi burden nikech seche moko idhi skul kata seche moko oyonge nyalo to nyathi mimiyo ich ja skul inyalo keti gi burden. Then number 2 inyalo ketho ratich nyathi cha ni seche moko idwa chune no gol yeno keche gik moko mitimo kikuo kamae manyalo miyo tho kata nyalo miyo gimoro marach yude. Koro kuom mano en gima ber mondo mi ikaw jogi get piny dichiel gipuonjgi imigi puonj about gino gi negative effect makaponi gi engage into early sex to nyalo yudogi. Yes. To e piny masani weche ma wawinjo kamuoch koni gi koni en ni nyithindo manyiri gi seche gieki nikech gikoso nyalo mar bedo gi pesa mondo mi ginyiew sanitary towels gidhi to gimanyo kata maybe ng'adichuo moro manyalo tere kodgi to miyo gi pesa mondo gidhi ginyiew go sanitary towels iluongo gi dho ngere ni sex for pads. Yes. Un kaka Sanzua ere gimutimo mondo mi une ni nyithindo go eko manyiri mani usenge oyudo sanitary towels mondo mi giterre mondo mi omigi pesa maginyiew go sanitary towels. Okay, gimotimo en ni watemoga wuoyoga gi jotendwa ma local leaders, MCAs, nominated MCA, elected gi MPs gi kod well wishers mamoko nikech kaka wan to onge nyalo moromo. Koro wadhi ga to wuoyo kodgi to gimiyowa support moro matin. Koro support magimiyowa no wadhi e beaches gi to wang'iyo ni ere ng'ama dwaro pad ni moloyo nyiri te dwaro pads lakini nitie jok moko ma jonyuol gi ok nyal kabisa cha. Machuno gin gidhi out of their ways mondo gitim timbe Islamic terruogo mondo giyud pads. Mago e jok ma wa treat first. To moloyo to pads ok wanyal pogo wate. Ok nyal pogo nego nyiri te mane around the beaches man Siaya. Koro gimatimo en okwongo tego jonyuol, parents, especially mababas. Get mababas giparo nyiri gin jok madongo koro gi take care of themselves. Tingeno gidhis ok giti. Koro en okwongo puonjo janyuol nyaka ibed machiegni gi nyathini ma nyako. Nyaka ibed machiegni gi nyathini ma wuoyi. Ng'eni otimo ang'o, sadi, lewni morwako, wuodhe chalo nadi, ang'o molak minyalo miye go support mondo ngimane kik kethre. Koro mano e gima timo kabisa. Yes. Nitie gima inyalo medo e wi mano? Kane aneno mnako wacho maber duto, but gima na meda tego tiego kasamo. Yeah. Aparo ni kuonde mowuothe e beaches gi along the beaches seche ma jo chokre cha ng'enyne twak mogolo kacha cha owuoga ng'enyne gi parents. Joma mine ni kacha, joma chuo ni kacha. Koro watemo wuoyo gi parents gi mondo gi understand gimomiyo nyithindgi dhiga oko mang'owa. Omo pads gi nigo mamae to giwuok e lang'owa jomoko wuokuro gi tuoche. Koro mano gima timo. To in kaka ng'ama nyako Christine, biparo ni nitiere yo moro mopogore ma nyithindo manyiri gi kinyalo yudo pads ma ok ochuna ni nyaka idhi many pads kowuok kuom ng'ama dichuo? Yes. En yo machalo nang'? Yo nitiere ka in ng'at ma oriere maratira dir ting'e gima idwaro e ngimani. Ok ochuno nyaka idhi kaw pads kata idhi ikwa dichuo pads. Nitiere kaka nyocha nitiere gik moko kaka COVID giri gi nyocha wuok. Eno nyithindo mang'eny nyocha donje business gi eki. Ok idonje gimoro manyalo ketho ngimani. Nyalo donje business ni moro mi bendi nigi nyapesi moro kata en 50 moro mido diochieng. Otin kamano to en mari. Inyalo dhi tinyiew godo pads molo ni gini dwaga dhi chopi ir dichuo moro ma dichuo ni dwaga take advantage of you ni after all onge pads atakuja kwangu neno. Koro gik makamago
ineno gik moko ma kik mi bed desperate so much ma nyaka idhi adhi ir dichuo ma mondo miyi ma tidhi kuro gi repercussions ma ok wanyal geng'o. Erokamano, we wakaw yueyo matin. Ajara Mbalulu TV wakaw yueyo matin kaeto biro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar twak rowere. Kodiochieng' ma kawuono wan kod rowere arie studio ka gima duong' mwawuoye en yore goeko ma bende gikonyo go rowere goeko e gwenge goeko mag Usenge e kedo gi weche goeko mag iemo mondo ka achiel kod tiyo gi yedhe goeko ma meroji. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar twak rowere e lo Pauline Oyudo nyinga Joyce Oduora. Odiochieng' ma kawuono e chenro mar twak rowere wan kod rowere arie studio ka wach maduong' ma bende wawuoye en weche goeko mag kedo gi weche goeko mag iemo mondo ka achiel kod yedhe mameroji. Ka wadhi mbele kod twak machalo kama Indido nyalo nyisowa ni un kaka Sanzu wacho ni uchoko rowere mondo mi kik gidhi gitim timbe maricho goeko ma maybe tiyo gi yedhe mamero ji kata bedo gosiepno ero marach ma ginyalo terore godo mondo giyud ich. Uwacho ni uluongo gi kumoro achiel mondo mi umiel kata utim dramas ka achiel gi wende mopogore opogore. To uyudo ni thothne rowere gin jogo eko ma odich maybe kata kaka rawera entiere e ot. Min gi kata wuon gi nyalo gombo ni nyathine okonye achiel ariyo adek. Ere kaka ukonyo rowere mondo mi gine ni gi pango time gi maber mani kochiwo gokinyi ong'e ni atimo ma kochopo sama kama tadhi Sanzu kacha mondo mi apuonjra achiel ariyo adek. Erokamano. Mokwongo programs mekwa wachako timo godhiambo saa 10 nyaka saa 11:30. Mano mokwongo miyo jok ma rowere motiyo gi thuolo moromo mar somo, mar konyo janyuol kaka janyuol dwaro, to kata ko bende kaka nyawadwa owacho kata ka en go hande moro mar uso juice kata mana nguru to nyalo be timo. Then ego bire Sanzua mondo mokwongo o take talent ma en go, then mar ariyo mondo wapuonjre kode to be mondo med dhi puonjo jok moko about gik mwapuonjore gogi. Koro mane gima timo wa create enough time mondo mi janyuol kik tame, janyuol nyalo tame ni gir mutimo mna odiochieng' teni. Then abewa achon nikech gotieno no be some parents gin cautious to gima timo mna gotieno ni koro wadwa watime 1 hour wapuonjre wasetieko mondo nyithindo manyiero dogo chon for security purposes to be gidhi konyo jonyuol kata yore mek tedo gi gik mamoko go. Atoka kuwacho ni untiere Usenge ma en machiegni kod Lake Victoria, iyudo ni e dho wath kuonde go nitiere ga weche mang'eny ma maybe rowere nyalo donjo kata maybe e lupo kata moko be nyalo tiyo gi yedhe go eko mamero ji. Ere gimutimo mondo mi uneni rowere machalo kama endi oluoyo oko baro yo ma odonje timbe go eko mag anjao maybe odonje lupo makata koro ko yaw school to kodwa dhi e school. Ere kaka ukonyo rowere go eko mondo kata obedo ni sani ging'eny dho wath kucha chande to pod pach gi obedo ni kas ko yaw school to nego bed na dok e school. Nam ok rach kendo wapuonjo ga rowere go nam ok en rach to nam osiko, nam nitie kawuono obro bete nyaka chieng'. Koro en ni priority sani rawera ang'o monego bed notimo. Nyathi madhi school opuonje mondo focus attention mare te e school. Kata bed ni COVID niyo ketho to nyocha nitie online programs. Koro mago te wabedo kod gi piny programs nitie online. Then kikundi mwantie go ni nitie jok makoro odhi higher learning institutions mabe nwaketo to puonjere gi nyithindo mamoko in terms of curriculum ma gipitiano. Wan gi jopuonje mabe were interested in gik in terms of drama and all that. Jopuonje gi bene wakwayo to gi create time moro mar puonjo nyithindo gi. To wang'iso nyithindo madhi e nam ni nam to koro nyaka iwe sani. To nikech nam ni to nitie
pesa miyudo e nam no be pod ibo yudo in future. So what you do, tim gima onego bed ni itimo sani. Kitieko, kihero ni koro in japuonj, in daktari, in engineer, to nam be nyaka idhi. Ng'ama biro tami dhi e nam onge. But for now, we nam ne jok ma osetieko school, kata jok ma dhi e nam mane tijgi, to in focus e school, focus e konyo janyuol, focus e ngimani makiny. Kamede mano. An kata kuma antiere ni, ok dang' awach ni hustling rach, to nam no bende is part of hustling. Yes, mano samoro kaka chuo bende nyalo hustle. Koro anto gikora, anto yanda uso juice, be ma uso ga. To I'm a single mother of one. Though I'm 26 years. To aonge gi ng'at madawach ni konya ni chuora kata nango. Koro juice nagi anya uso gi usa chakre saa 5 okinyi kachopa saa 10 ne ang'e maber ni mano such training. Neno samone ube no dhi puonjre. Koro time wa en fixed in a way ma ing'e maber ni seche maka onega tima sama kama onega tima wanaona gi timetable wa bende kiwan. Koro katiero ni dhi nambino dhi nam lakini by saa 10 chop kachacha to mondi winj puonj at least kiwuok kachacha gi puonj moro achiel ariyo inya dhi tikonyo godo nyawadu moro midhi godo nam cha kiki wuoge nam tidhi chaki dhi ka changa moko nititire makiani 10 20 bob. To tinde rawere odonje changa ahinya mondi nyithi school manyocho ogine odugo nikech covid gi. Changa go tinde gidonje ma en njaga to en ango nikech mago gik ma chip ma ginyalo yudo. Ineno manyalo mero gi and then they call it ni gin koro gin ango cha big man bazu because ango cha hero. Koro gik ma kamago wacho ni onge gik ma dhi konyigo, onge gik ma dhi gino dhi kuma gigo diterie gigo medo mana lali. Kata kiro ni hustle help your mother, help your parents, but chope training mondo yud puonj ma wadhi kata modhe mere. Ato benitiere kata achied nade kata challenges moko ma sani ukale nikech maybe mokel gi COVID-19 kata moko mukale akala ma generally. Vincent. Challenge mwakadhe mokel gi COVID-19 to is a general challenge. En challenge mar finance. Nikech gimotimo ber kendo onego bed nochopo ne jok mang'eny kendo kata na kony give in terms of sanitary pads en gima ber kabisa. But koro kwanyal time e yo moro ma ber ahinya nikech koso pesa. Wadhi e beaches, wadhi Mageta, wadhi Uhanya, wadhi kune. Koro beaches gi we have to move. Koro gin watimo gini gi jok mabe moko dhi school, jo drama moko dhi school. Kuma gole pesa onge. We have to facilitate. We have to buy pads. We have to do a lot of stuff ma involve gi pesa. Koro challenge mokwongo en pesa. Ma we seriously one constraint kabisa nkech waonge jok ma ngama give direct support ma wangani ko chopo chiemo kama to dhi miyowa. Yana wabetisha tu. Number 2 en about janyuol. Janyuol moko gineno ni wer, miel, timo drama ok en talent maber, manen kethruok. Gineno ni talent maber en gwe mpira gi ringo mitimo e school cha. Koro mano be miyowa challenge kabisa nikech janyuol ko nyari cha miel kabisa kendo miel kendo joero ko miel no. Wacho ma nyathi mosegethre. Manyalo miel nade dalana kae. Dalana ka nange jok moko masomo mariek moko miel. Koro gimoro eleno ben changamoto. Ma we want to ask parent, wadono kwa jonyuol. Mondo janyuol owe nyathi thuolo mondo tim gima ong'e timo maber, gima ohero. Each talent pays. Koro kata kawa misa nyithindo school ber, to talent be ber. Koro mago challenges ma aneno ka an kaka kiongozi o affecta gi jogo motimo go gini. Yes. Inyamede Christine. An kar parents madio jo nyithindo ni kiani kiki meals ni kiki wer kiki temango anachako wer kani class 8. Yes. To nahero wer kabisa. To nyaka gisani ne pok ayudo ng'at ma nyalo mako lweta. To the moment man aromo gi group mar Sanzua aneno ka talents gago medo improve nikech amiel wer benda wer to nyocha ne pok ayudo ng'at ma di mak lweta ne yawa bi watim gima kama. Injo. Koro seche midio nyathini ni kik tim gima in medo nego
isiko talent ne chande. Koro wawa nyathini no mondo gimodwa timo maber cha otim samoro mane hape bro konyo ngimane badai. Koro gisani tanya wacho ni group ni gisani okonya inawe nikech anyalo wer wende na anyalo ndiko mistari ga anyamiel ineno aya kuro kamor. Nitie gima timo keep busy aonge gi time mar dhi kya kune dikari kachanga sijua dhi kanjaga bunge nititi nyaka nyithindo manyiri maywanjaga aonge gi time mar dhi sijua aywanjaga sijui kanye neno aonge gi time mar dhi chokora gi nyithindo machuo sijua dhi madho changa kya ni kure koro gigo be konyowa mano gima dwangwa kwa jonyuol ne giwewa mondo watim gini gi chunywa to gimiwa support. Erokamano. Wachni mogik ka Vincent kotudore gi tich motimo mar miyo rowere ma opogore gi weche goeko kata timbe goeko mag anjawo. Wachna mogik adwa kwayo rowere mantie Nyanza as a whole nikech Lolwe TV number 1 channel mamiyo wapuonj ailagi. Adwa kwagi mondo ndalo duto gikaw gini kamargi puonjo jowetegi mamoko mondo obed ni ginyalo bedo gi future maber kiny nikech ka ok idhi panga kawuono to kibineno kiny. Koro rowere bedo ni support ingo, bedo ni onge support, you can take it upon yourself. Inyalo wuoyo gi ng'ato kata mana achiel kichinjo ngima ng'ato achiel mano you have changed a lot of many lives. Ng'ano be obro bedo gi family and kids and gik moko and wife. Koro mane manyalo kwayo. Mar ariyo ne jotelo madongo koro moyier ma nyalo miyo youths kaachiel gi organizations matimo gik maela matimo gi support. En kwayo mara maduong' ni mondo gimak lwetwa mondo talents ma jowan go matindo kik tho mondo wa improve the nation nikech nyithindogi kok watiyo kodgi yo maber to gibro bedo gangs, to gibro bedo rapist, to gibro bedo jok moko mok ber mok konyo society. But kwa support gi kendo wamiyo gi mitingo gi jip moromo to gidhi loso generation marwa gi future marwa mondo bed maber. Christine anto wach mogik manyalo weyo ni nyithindo ma nyiri joma nyiri youths manyiri kech an nyako anyalo wacho ni ringo wach mar ni iringo dhira married man mar mondo mi support nikech I feel ni a married man onge ni an gi shida makama sio bet nadi stop dating married men. That is my number 1. Kik mondo iterri gi chuor ng'ato ni manyo kony kuome. This is only going to ruin you. Magi madhi mana ketho ngimani nikech kumidhi gi ng'ani onge to kiny ka idhi no goyi nikech chuor ng'ato kani goyi nikech pole koro ng'en ma gik mabe ketho nying to nying be gik ma ichiemo godo iwinjo. Koro mano kende gima nyalo wacho ne joma nyiri to wabed jok matiyo matek. Yes. Erokamano. Ajara Lolwe TV de wagomba inyadhi mbele kod twak machalo kamaendi lakini sama nomiyo aneno kose mayo wawang'wa gikanyo machope giko chenro mar twak rowere mabende ne waiko nie LTN odiochieng' makawuono. Ka odiochieng' makawuono thuon wach mabende ne wawuoye wiye en kedo gi weche goeko mag iye momondo kaachiel kod tiyo kod yedhe mamero ji. Elopoli no yudo mane kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Oduor. Oriti masani.